Jumbe ariyo mokadho masira mar mach nomuoch e kar dak ma mradi e kar chung'od bura ma Embakasi East. Masira no manokel koda muoch mar tangi mar gas noweyo ka mwandu okethore, jopiny odong' koda dhola mag wang' ka jomoko bende nowito ngimagi. Nyaka sani familia mathoth koro temo chukore mondo gidage ngimagi machon. Joyce Oduor gi ler mathoth ewi kaka jodak ma mradi sani dhach gi ngimagi. E kar dak ma mradi, Ramogi Winfred Mutindi ma jahigni 20 kotimo rako. En gi geno mar chango mapiyo mondo doge ngimane mapile kapile tok tony kowuok e lak tho e masira mar mach mane omuoch Embakasi jumbe ariyo mokadho. Mutindi mane timo tije lwedo matindo tindo mondo konyre godo kod familia mare nigi geno ni obiro dhi maber. Najaribu sana kutembea. Sitaki kukaa hivi. Najua ukiwa hivi ni stress. Unajua ulikuwa umeshazoea kujifanyia kazi zako. Saa hii huwezi fanya. Lakini kikubwa tunashukuru Mungu unaendelea vizuri. Kaluwore kod geno main godo, Winfred wacho ni oseikore mar chako dok e dago ngimane machon. Kikubwa nahitaji nipone haraka. Alafu ndo nirudi na kazi zangu za kawaida zenye nilikuwa nimeshazoea. E seche ma jogo mane otonye masirano mar mach chano kaka ginyalo dhi mbele kod ngimagi, familia mane joheragi otho e masirano podi nigi buoka. Familia mar mosenindo Martin Simuyu Walumbe en achiel kuom familia go. Ringre ne podi nitiere e kar kano ringre jomotho, nikech familia mare ok nyal yudo omenda mar kowo ringre ne e kar yweyo mare mogik e dalane Bungoma. Tuna yani mwingine, sasa tumebaki hivyo. Hatuna otherwise, hatuna fare. Huko mochari hatujaambiwa, juu alituahidi, hatujaona respond. Harambe mane otim kod jaod bura ma Embakasi East Babu Owino nochoke pesa matin mar konyo jogo mane masirano juko. Kata obedo ni familia mar Walumbe bende noyudo sir matin, giwacho ni pesa no ok nyal romo pango chenro mar iko. Ni yeye tu ametafuta pesa yenye amepata na akapea kila familia 45,000. Hiyo 45,000 haiwezi tosha kabisa. Kwa sababu mojari wanataka kama ni bill peke yake iko around 30,000. Ambapo ukichukua kwa hiyo 45 utoe bill itabaki 15,000. Kwa hiyo 15,000 transportation kutoka Nairobi hadi Bungoma ni pesa mingi. Levis Ochieng Jaohala mane duka ne owang' yudo peke chungo ohalano kaluwore ni mwandu duto mane en godo mach no wango. Nikech stock no wang tete. Actually, waonge what to even gather. We have nothing completely. Wayudo ka samoro kiduogo mondo mi ichaka fresh. You have to really start afresh and okoyot nikech ng'amuse konyowa completely onge. E seche ma jogo mane otonye masira mar mach Embakasi nyagore mondo gidoge ngimagi mane gidake, gikwayo sirikal mondo ochop singo mane ochiw mar konyogi. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Jodak e sub-county Masuna West ywago rochruok mar